Anene. Nikech gimomiyo ne penjo kamano, nikech wang'e ni bende oganda ma pacho kaendo osuru medo thung'owa, nikech osuru bende juogi mwandu mopogore opogore. Bende nitiere osuru mamoko ma bende dwaro juog jopiny. Koriwo mano mar VAT ma bende dwaro wuok kuana tamala 16 nyaka 18. Wantiere gi housing, wantiere gi osuru mathoth. Sani bende nengo mar mauta bende neno ka koro osechopo 200. Historia mar piny Kenya, nengo na pok ochopo kata mana 200 ewi lita ka lita. Iwinjo. Jogi gin gi policy moro ka ni tax anything and everything. Mane policy magin go. Tax anything and everything policy. Tini kineno nengo mar osuru, nengo mar mafuta. Pime gi nengo mar mafuta Ethiopia, pime gi nengo mar mafuta Uganda, Tanzania. Ibodo ka marwa ng'eny molo jogo te. Tango miyo marwa ng'eny molo jogo te nikech wach mar dola to chando jite. Gimomiyo marwa ng'eny molo jite kaka mar Ethiopia ni piny ahinya. En mana wach osuru no. Ne wan sani sirkal no ching siling 80 e pesa ma gimedo ni. Sirkal kao kaka taxes. Yeah. To kaka osuru. To Uganda usuru mare gine marmo ni piny. Omiyo wan ka sirkal dwa konyowa ka ging'iyo wach jopiny, ta ging'iyo kaka ginyalo dwoko osuru chien gine no. Nikech VAT no osuche mantiere mo kaw siling 80 no kata ging'ade matin mondo gikaw matin. Ting'e ni ng'ama nyiedho dhiang' ka chako serumo to rumo jopiny pesa onge ofuko gi ok idhi nyime ne tebang'o gi nyiedho to gin margi ni en gimoro man idwa nyiedho ma kata itieko ne nyaroa itieko ne everything. Mano de kata kamne penjo kata na Morris Karwaki etwork. Dekele penjo mano mar MT Coffers ma bende jaludeten piny Kenya wacho kinde ka kinde kana